And I want to request that tomorrow we have a duty to give our brother, Honorable Were, a good send-off. Ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were osedonjo Homabay motelo ne ik mare kiny. The ballistics report we have received unequivocally links the 6-mass pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni nonro mako mach e wi nek mar Ong'ondo Were ka nyaka sani ji 10 osemaki. Nitie gimomiyo Muhoroni noket ne en hardship area. Mokwongo ne en security. Lweny man Muhoroni kanyo gi jolang'o omiyo jopuonj mang'eny nok dwa tiyo Muhoroni. Tend Kupet ma Kisumu owuok tung' mosuo gi sirikal kuom ng'ado oko Muhoroni e kind gwenge mangima tekie ne jopuonj. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng'. Gikone to ringre jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were oromne alap mandeke ma Kabunde e kaunti ma Homabay. Jotelo mopogore opogore ma e kaunti no kotelnegi kod gavana Gladys Wanga okwayo kwe e kinde ik mar jatelo no. Wanga oseo weche manowach gi jasiasa Philip Aroko ma obila mar Okwachi tudo gi nek ma jaod bura no kowacho ni oonge gi tudruok moramora gi neko mar jasiasa no, ka bende odwaro ni mondo mi otim nonro matut mar ng'eyo ng'at manonego jatelo no. Ringre Were no chung godo e boma ma Homabay, Kendu Bay kod Oyugis ka jopiny nowuok oko ka romgi mar romone. So we are calling on our people to remain peaceful, to remain patient. We have seen the investigations going on, and we want to just say that we allow the investigating agencies to conclude their investigations, and I've seen some people dragging others into it. As governor of Homabay, I have no responsibility, I have no role on the investigations. All we are planning here is how to give our brother a good send-off. I want to encourage the residents of Homabay that let us turn out in numbers to bid farewell to our fallen colleague, and I want to call for decorum, decency, discipline. This friend of ours died as a serving member of parliament, and we shall bury him as a serving member of parliament. May peace prevail today and tomorrow. Obila oyango ni giseyudo $1 manotigo e nek ma jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ogai mar obila Douglas Kanja kod jatend Okwach Kichamin Mohamed bende oyango ni ji 2 mamoko osendhi kendo kelo kwan joma osemaki chopo 10. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde mobila medo diro gogo mar yudo adiera kotende kod nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ogai mar obila Douglas Kanja olero ni obila oseyudo $1 e kido mar Salzimaz osetim godo njore nyadidek mag mecho e yor agoko. The ballistics report we have received unequivocally links the 6-mass pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. The same firearm has been implicated in 3 separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties. Jatend Okwach Kich Amin Mohamed otelo ni ji 2 mamoko nyondhi otieno manyoro e kendo mano chopo kwan mag jok mosendhi kod obila chopo 10. 2 more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. Investigations are ongoing. So last night we arrested the last 2. They are with us in our custodies, and we are investigating, and we even expect to get more. Jagoro mongirre migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo bende olero ni arita oseridi motegno kendo chenro mar ik jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were biro timore e yor kwe. Omolo
ojiwo jopiny mondo othegre gi njore kod tulo. We need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. We have the relevant government agencies working closely with the leadership of Parliament, because this was a member of Parliament. Proper arrangements have actually been put in place to ensure that peace prevails tomorrow as the burial ceremony commences down there. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro en fungruok ne jotelo mong'ol bang' jatend piny William Ruto keto koke chik mamiyo gi fungruok e chudo mag osuru e mwandu mamoko ma pacho ka. Chik manoteri od bura gi Seneta Kristo Lasige kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah. Chikno manokadhi od bura tarik 1 mar dwe mar 2 higani bende biro neno ni ratiro mag jogo mong'ol okorochi. Moko kuom mwandu mogolnegi osuru gin mwandu migolo e pinje maoko kama oting'o masinde makoro ok gibi juo gi osuru. Jatend piny bende noketo koke chik mar biro medo omenda mane sirikal counties kaka yor neno omenda ochopo e kor gwenge matimo dongruok. In scope and progressive in vision. It affirms the rights of persons with disabilities to education, employment, healthcare, political participation, and access to buildings and built environments. It also mandates stronger enforcement mechanisms, clearer accountability, and enhances representation of persons with disabilities in both national and county governance structures. Recognition and support to caregivers, greater access to justice, and enhanced legal frameworks in respect of people living with disabilities, and robust economic safeguards. Jalup jatend piny Kithure Kindiki olero ni sirikal ochung' motegno kendo biro medo timo chenro mag dongruok ne jopiny. Kanoloso e kar uso alot kod tesendiego apiko e kaunti ma Nyandarua ward mag Ithioro, Kindiki nokwero jomobalo kod sirikal kolero ni thuolo mar goyo siasa biro chopo ka ok kamano to giwene sirikal thuolo sani mondo otine jopiny. Kindiki noten gi jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah, jaod bura ma Kinangop Zachary Kwenye e kin mamoko. Mimi nawaomba tuendelee kuwa kitu kimoja, na sisi tusikuwe watu wa kuleta siasa ambaye ni siasa mpya hapa kwetu Central. Sisi tumekuwa watu werevu. Tunajua kila wakati kila kitu iko na majira yake. Si wakati wa kampeni utafika, si tutanyoroshana wakati wa kampeni. Saa hii ni wakati wa wera, sio wakati wa kampeni. Si namna hiyo. Mutakuja pale Karen, kuna watu wanasema ati msikuje, ati mkikuja huko mnakuja kuhongwa. Nyinyi ni watu wa kuhongwa. Watu kutoka hapa Nyandarua wakuje pale Karen. Nimeita waziri na PS wa ardhi. Wakati tunatoka Karen siku ya Jumanne tarehe 13, tutatoka hapo na jawabu na program ya kumaliza title deeds za Mawingu na ile colonial villages ambazo zimebaki. Tungni nobedo e gwenge ma Embu e kinde ma jokanyo mag duond bura mar UDA nobedo kod gwandruok kendo wuokie bura mane obagi e kaunti no ka giwacho ni ondhoggi kendo singo manomigi ok ochopo kare. Jofwambo achiel ka gitwagi jofwambo achiel kachiel, jotelo mag kuku mar riwruok mar duond bura noero Joshua Kanake nolando ni gin kod dwaro mar wuok e duond burano ka giwacho ni ne gitele chenro mar manyo kura ne Kenya Kwanza e yiero mokadho, to kata kamano ng'ama dewo gi sani onge, ka bende giseyo gavana ma Meru ma Embu Cecily Mbarire kuom nyiso kit telo marach e duond burano. Being cognizant of the fact that we are the people who convinced the populace of Embu people to vote for this government.
we feel that we no longer want to be associated with a system that has failed our people in terms of service and delivery. We have tried engagements, but nobody has come to our aid. We have a very selfish government which has not listened to us, and that's why we came here and to register our disappointment. Usipoziba ufa, utajenga ukuta. If we were to tell them that we have a meeting here to discuss the challenges of the party in Embu, they would send goons to come and chase us away. We spent our resources, financial and otherwise, moving around this county to sustain that, number one. Today, we are still crying of the resources that we lost. Riwruok mar jopuonj Kuppet bade ma Kisumu okwedo okang' mane piny owacho okawo mar golo alwora ma Muron kaka achiel kuom kuonde ma ngima tekie, ka giwacho ni ondamono ok oromo kata matin kendo biro thiro chenro mag ndiko kata oro jopuonj e alworano. Koloso e wachno, jagoro maduong' mar Kuppet e kaunti ma Kisumu Zablon Awange owacho ni sub-kaunti ma Muhoroni ng'aw gi jopuonj kaluwore gi nyap mag arita kwe mikelo kod lwenje mag tong' mathoth e alwora ma Sondu, kendo rach mar apeini e kuonde machalo kaka Tamu, ahinya te kinde koth maduto keto lwasi mar tich e alworano mang'aw. Awange nowacho ni thoth jopuonj e sub-kaunti ma Muhoroni geto mana omenda ma balang' magiyudo e tich nikech magitiyo godo e alworano kaka yo achiel mar neno ni gimedo dongore. Gazette areas manyo kel gi migosi Musalia Mudavadi nyewa rwako mar Nyando. To kata kamano, this is a double-edged sword. Nikech o gazette no Nyando to wacho no dhi golo Muhoroni. Okwabiyie, instead wawacho ni Nyando kende okoromo. Onego bed ni Kadiboni e iye kanyo, Seme ni e iye kanyo. Staffing, jo TSC, Teacher Service Commission, wacho ni staffing Seme gi staffing Kadibo gi Nyando tek, nikech onge incentive yoyote mane nitie gimomiyo Muhoroni noket ne hardship area. Mokwongo ne security, lweny man Muhoroni kanyo gi jolang'o omiyo jopuonj mang'eny nok dwa tiyo Muhoroni. Hardship allowance en gima ne koro encourage kata miyo japuonj siso mawacho ni haidhuru kata ka security rach Muhoroni to wadhi tiyo kanyo nikech nitie gimoro matin mwayudo. Seche mawuoyo ni staffing situation in Muhoroni en ni jopuonj mapuonjo Muhoroni pok oromo nikech lweny ng'eny kuro e border, yore rach, moko nie bungu, kuonde midakie be bor. Koro areas mek Muhoroni nigi real hardship, emomiyo nobedo gazetted chon. Jodongo mawuok e dhood oganda Baluya ochako chenro mar kwayo rowere mondo nya kwe kod achiel mar oganda kendo ginene gikawo pande kaka yor timo ikruok ne yiero maduong' mabiro mondo gibi giket jotelo makare e telo. Bende jodongo eko dwaro ni sirikal mondo yangi nyadhi mar joma hikgi oniang' kaka mar Jamin Kadasia Lubanga mane omi luor kuom lando kwe kod achiel mar oganda. Jo-Kenya e kinde liet mag siasa e pacho ka gisewo moko kuom josiasa ma giwacho ni puso weche mopogore opogore mapogo oganda ka gigeto yudo ng'eruok e kind oganda. Muwe na umoja wenu, muwe mkijua kabisa nyinyi ndio ndugu kwa ndugu. Elders Waluhya 17 tulikuja pamoja na tunaishi na amani kwa sababu ya uwezekano ambao tulipata misingi bora kutoka kwa mzee Jamin Kadasia. Na tungependa tuendelee hivyo, tuishi hivyo, na tunasema viongozi wengine wa Kenya waige mfano wa Jamin Kadasia kuleta jamii yote ya Kenya pamoja. Sio sisi voters wenye tuko na shida. Shida ni political class. Fuateni mienendo na mfano ya mzee Kadasia, shikamaneni, leteni jamii ya Mlembe pamoja ili tukue na ile bargaining power yenye gavana wetu anasema Muluhya awe kwa mesa. Tukifuata mfano wa mzee,
Mluya atakuwa kwa mesa akipigania maslahi ya Mluya. Tim mar Kenya majo tugo manie bwoi ne Prario Rising Stars ogole tuke mag laro simbo mar Africa kata AFCON Under 20 bang' dhi amodhi gi tim mar Nigeria gonde 2-2 odhiambo manyoro. Kenya emanolo e tugono. Jalup kocha mar timno Anthony Ahulia owacho ni yawuote notemo mokalo bedo ni mane thuologi mokwongo dhi e tuke mag AFCON. Jakom mar FKF Hussein Mohamed bendo pako tim Kenya kowacho ni en gi geno ni timno nigi nyalo mar timo maber e kinde mabiro. Chance to do just that, and in the flash of an eye, swung in. It's a really great ball, and it's finished with aplomb. And what a moment for the Rising Stars. William Mwangi has never scored for the under-20s, but he has now. A bronze medalist 4 years ago. I feel like today we played well, despite conceding again a penalty in the last minutes of the game. But we played well. Overall performance of this match, I feel like the boys really gave their best in terms of how we defended and how we attacked. We managed to score 2 goals against a very strong Nigerian side. First time in the AFCON Under-20 championships, and I think we've seen the type of football the young lads are playing, very commendable. Everything is about also experience, it's about improving where you have gaps, and some of these things take time. So mine is to congratulate the entire team for the good job. I want to also take the opportunity to thank our government for the support that they've given us to be here. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e weche manyien mag kagi kacha. Waikoni mathoth mabiro kelo ni saa 1 e weche manyien mag ang'ich welo, kendo koromo saa 3 wabiro kelo ni oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.